Nyakwaramogi, mana kaka weche chalo, wadhi nyime gi weche manyien kod wang'yo motende kod weche mag ngima jotich. Kambi mar Royal Media Services ochako chenro mar ng'iyo ngima makare mag jotijene moting'o tuoche mag dang'ni mag paro kokalo e chenro ma idendo ni RMS Wellness. E chenro mane obagi e kambino okinyi ma kawuono, jotend RMS kod jokanyo mamoko e sekta mar thieth oyango jotije mochiwore e konyo tayo chenrono. Effie Nyakidi nigi ler mar wach. En chenro mane obagi e kambi mar Royal Media Services mar konyo jotije mag kambino yudo resruok korka weche mag thieth. Ka girwako tisede marochere manigi andika mar Wellness Champions, jogo mochiwore e konyo tayo chenroni owacho ni gigeto konyo jotich wetegi moloyo to e yor kedo gi dang'ni mag paro kod midhiero mamoko kaluwore gi pek mar tij fwambo. And we encourage people out there to normalize, or rather normalize, mental health so that we can have a healthy organization as well as a healthy society. Let's find a way to all work together as a team, because this is a journey. It is not something we'll start today and tomorrow we say RMS is healed, okay? So let's keep working with one another. E kindego, giyango bende chenro mar thieth motisi ni Wellness Program mabiro dhi nyime kuom ndalo 3. Chenro ni chiwo thuolo ne jotije duto mag RMS mar dhi e pim mar tuoche mopogore opogore kaka mag wang', lak, rango dang'ni mar paro kod goyo picha. Obiro konyowa ng'iyo ni to ang'o ma rach e dendwa, nikech ing'e ni tije mwatiyo gi bende gin tije ma dwaro ni mondo ibed ka in gi del maber, nikech ka iol, ka in gi weche mag paro mag obwongo, inyalo bedo ni ok inyal tiyo maber. Iyudo ka seche moko idhi kamoro ma ji time maandamano, ogo ng'ato gi magina, ng'ato tho, gin gik manyalo chando wich. Chenro mar Wellness Program oyang kaachiel gi kembe mamoko kaka mano mar thieth mar Marina, kar thieth marango tuoche mag lak mar Supreme kod kembe machiwo kumba mag CIC kod Minet. Gisingo mar medo keto e opara manyime ngima jotich e yore duto mar neno ni ngimagi obedo makare kamoro amora ma gintie kendo gidhi nyime gi tich maonge pek moro amora. Effie Nyakidi, Ramogi TV.